Kipkoech gi Evelyn Chirchir jaloch tielo mokwongo mag ng'we mag Imani 7 Hall Marathon manobagi gwenge mag Gitaru e kaunti ma Embu. Kipkoech nobedo jaloch bang' ringo kuom saa 1:01 gi nyiriri 2 ka Amos Kurgat notieko e thuolo mar 2 nyiriri 3 tok jaloch. John Buru notieko e thuolo mar 3. E kidieny mar Wakeini, Evelyn mawuok e kaunti ma Nakuru nobedo jaloch bang' ringo kuom saa 1 dakika 10 gi nyiriri 2 ka Monica Nderitu gi Paul Njeru notieko e thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. Jaloch ng'we mag Nusa Kinda nodhi dala gi kich kata nodhi gomenda maromo siling 250 maching. Jaloch thuolo mar 2 nowuok kod omenda maromo siling 75,000. Mbio ilikuwa mzuri kabisa, lakini ilikuwa challenge kidogo sababu ya choto. Ilikuwa ni ile tactical race, unaweza kaa nyuma ya watu lakini mwisho utashinda. So nilijaribu hiyo na nikashinda. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Kwanza nataka nishukuru race organizers ya hii race. Tulipata machi nyingi. Hata course ilikuwa sawa tu, kulikuwa na milima, mteremko, ilikuwa sawa kabisa.